Inua mikono yako. Kwa kama iboska. Usipoa. Domo dogo. Abiro gichunya Ruoth donga biro kakane. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro. Abiro kawuono ratego donga biro kakane. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Abiro gichunya nyuto Ruoth donga biro kakane. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Abiro kiripondo angika luongo Ruoth donga biro kakane. Ruoth donga biro. Ano karudu wewe. Donga biro kakane. Kiriwe kena kasayo rabiye iwinyi lamona. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Ringo pinye gigenete donga biro kakane. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Kiriwe kena babana Ruoth donga biro kakane. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Kanyal kena kiyonge Ruoth ye ikonya tetwa. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Come on. Ruoth ye itele melena. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Tokeni enyiwa malate Ruoth ye makalota. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Masejeni enyiwa makalote Ruoth ye ikonya kedwa. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Na biro gichunya nyuto Ruoth ye ikonya kakidwaro. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Na pone chiemo salabi Ruoth mondi konya kakidwaro. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Ina mnyenyi mama kalote Ruoth ye ikonya goloka. Ruoth donga biro. Kadwaro la migo yuma Ruoth donga konya kakidwaro. Ruoth donga biro, Ruoth donga biro kakane. Bwana yako watu mtende hivi. Atumpangu Yesu keujo Yahudi. Ila mtende Achiwoni duto ngimana Yesu ae. Achiwoni duto ngimana. Achiwoni duto ngimana. Achiwoni duto ngimana. Jalime ine maweri ratego Wamonda chini chunya kawunoni. Rabine mikonya kawecho inga Nyasecha Wamonda tini kolo. Amiduto moingo ngimana ratego yo. Achiwoni duto ngimana. Yesu amiduto moingo parona ratego ya. Achiwoni duto ngimana. Luanda mangeno aringa abiro. Achiwoni duto ngimana. Ngimana duto weoni ratego
Hallelujah. Goya mina matek na Yesu. Hallelujah. Amen. Tinge badi kama na Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Tinga badi malo kama. Inua mikono juu kwa Yesu. Washegni doko na jamoko kom. Tuko karibu kurejesha viti kwa Kain wengine. ngigi ni prabirio kadi mbele. Kama uko na miaka 70 kuendelea. Mano ngeyore lembi. Hiyo inajulikana kwa Shavu. masavu. Tinga badi malo kama. Inua mikono. Tokijama nigi jithindo wadhi miyo kom. Wenye wako na watoto tutawapa viti. Wadwa ni wadende Nyasaye. Nataka tuabudu Mungu. Mondo kelu wach kapod sa chon. Ili neno iletwe kama Duokna uro ye kaje wadwa. Mkuja huku. Security man kani ngeng saidi. Security na yanasuba sana. Lakini qualification mage mano miu mondo miu lewni go. Ayo suduru kama. Oliu madani wadende Nyasachwa. Lum tunataka tuabudu Mungu. Mondo wakel jati Nyasaye madiru wako wach Nyasaye. Ili tulete wajakazi wa Mungu wataleta. Hallelujah. Tinga badi malo kama wach ni Ruoth. Abire nyimi gotieno ni mondi wokoda. Tinga badi malo moyo wi kama. Hallelujah. Dongo dog ni manyaka chi. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh winjore. Natingi malo. Oh winjore. Natingi malo. Oh. Tingbadi malo kama. Oh winjore. Natingi malo. Oh winjore. Natingi malo. Oh winjore. Natingi malo. Winjore. Winjore. Natingi malo. Oh winjore. Natingi malo. Oh winjore. Natingi malo. Winjore. Yes, Natingi malo. Winjore. Natingi malo. oh winjore. Natingi malo. Oh winjore. Gotieno. Natingi malo. Winjore. Yes, malo ndawa. Natingi malo. Winjore. Inemino papa. Natingi malo. Oh winjore. Natingi malo. Yes, oh winjore. Natingi malo. Winjore. Timbali malo kama ni Yesu. Natingi malo. Winjore. Natingi malo. Oh winjore. Natingi malo. Yes, oh winjore. Natingi malo. Winjore. Tinge badi malo kama. Natingi malo. Winjore. Natingi malo. Ine mani jola. Natingi malo. Yes, oh winjore. Natingi malo. Winjore. Tinge badi malo. Natingi malo. Winjore. Natingi malo. Ine mani changu tuache. Mwendo tama juoke. Oh winjore. Natingi malo. Winjore. Yesu luanda. Natingi malo. Winjore. Natingi malo. Simba nyaka midwo. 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 Yesu simba nyaka midwo. Simba nyaka midwo. Simba nyaka midwo. Simba nyaka midwo. Ebo nyaka midwo. Simba nyaka midwo. Yesu kachina. Kama nikachihon. Tinga badi malo na Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Tinga badi malo. Inua mikono kwa Yesu. Tinga badi malo ni Ruoth. Inua mikono kwa mfalme. Nyasachwa idhi yal gotieno. Mungu wetu itahubiriwa usiku. Kendo koro pachi nyaka koro chak pogre. Sasa mawazo yako lazima Kech ichanganyikiwe. wach midikel sane. Kwa sababu neno ambayo italetwa Namba dhi duoko ni geno. ndio itarejesha tumaini Dongo yako. dog ne Yesu. Amen. Nyasaye mondo gwedhi. Mungu akubariki. Hallelujah. Amen. Upakuru Yesu. Bwana asifiwe. Fwaye ni Yesu kama katakido kama ichunga. Salimiane hata kama unarudi kukea. Akwayo ni one kodo joma mine madongo mondumi kom kacha. Tuko na wamama wakubwa tuwapatie viti. Tinga badi malo kwa rwako wachi Nyasaye. Ndio mikono juu tukikaribisha neno la Pame Mungu. ni Yesu matek. Piga Yesu makofi. Yan pame ni Yesu. Pame ni Yesu. Piga Pame ni Yesu Yesu. makofi. Pame ni Yesu. Piga Yesu Kaskofu makofi. Abiro.
Wadwa ni mine madongo kod nyithindo mantie ka wamikom. Mana gi nyithindo. Wamama wakubwa na walio na watoto wapatiwe viti. Nyasachwa bawuoyo kodwa gotieno sani. Mungu wetu anataka kunena nasi usiku wa sasa. Osaiko jotichne mada wuoyo kodwa. Ameshaandaa wajakazi wako ambao wanataka kunena nasi. Okwadwa nwa keth sa mar wach Nyasaye. Hatutaki kuharibu muda wa neno la Mungu. Adwa na rwak wach Nyasaye moriere ter. Nataka nikaribishe wani mondinge wach achiel. Nataka ujue neno moja. Emili kafa idhuru malo. Emili kafa mpande juu. Adwa ni mondinge wach achiel. Nataka ujue neno moja. Tingweti malo wachana amen. Inua mikono juu sema amen. Adwa ni mondinge wach achiel. Nataka ujue neno moja. Kata kapachi udinore kiwango mane. Nataka kama mawazo mazibika kwa kiwango fulani. To dwani fweny ni ngima kawuono kagime chulo Nyasaye onge. Nataka ujue kama uko hai leo kama kuna kitu mmelipa Mungu. Kiwena wuondi. Kama unadhani na kudanganya. Dhiye Migori ma Migori sani. Nenda kwenye mochari kule Migori. Ibiro gone Nyasaye erokamano kata ok idwaro. Utamshukuru Mungu hata kama utaki. Ng'ama winjo wach mawachona wachana amen. Nasikia neno aseme amen. Ng'ama winjo wachona wachana amen. Nasikia neno aseme amen. Chunyi samoro nyalo galore. Moyo wako unaweza kabunga. To nyathi moro marom kodi sane yuago min gi wuoni iko. Mtoto ambaye anatoshana na analia mama yake anazikwa. Samoro indako moro ka chunyi ogalore. Sasa zingine mwanamke moyo wako umebunga. To sama wuoi kodi ni dhako moro yuago nyithinde othoe ajali. Kwa sasa naongea nao mwanamke analia watoto wako wamekufa kwenye ajali. Adwa ni ting lweti malo wachni Ruoth erokamano kuom miya ngima. Nataka uinue mkono juu sema mfalme asante kwa kunipa uzima. Adwa ting lweti malo kama. Inua tu mikono juu. Iwachni Ruoth erokamano kuom miya ngima. Mfalme ni asante kwa kunipa uzima. Ting lweti malo mondi gone Nyasaye erokamano. Shukuru Mungu. Ting lweti malo kama. Inua mikono juu hivi. Wachni Yesu erokamano. Mwambie Yesu ni asante. Wach matek ni Yesu erokamano. Kwa nguvu Yesu ni asante. Adwa worship mondo worship. Alan uko wapi? Alan where are you? Alan yuko wapi? Alan ni kanye? Alan yuko wapi? Praise God. Alan. Alan yuko wapi? Alan wuok e chokruok to pok watieko. Anatoka na tujamaliza. Ring malo. Wadwa worship Nyasaye. Tunataka kumwabudu Mungu. Wadwa worship. Tunataka kuabudu. Wadwa worship. Tunataka kuabudu. Praise be to the name of the Lord. Tukufu kwa jina la Mungu. Wonderful King of glory. Ting lweti malo ne Yesu ja Nazareth. Mkono juu kwa Yesu Mnazareti. Simba ja Calvary. Simba wa Calvary. Osana maja teko. Adwa ni Osana mwenye nguvu. Adwa ni yao chunyi ni Nyasaye kami chungeno. Fungua moyo wako mahali umesimama. Ibiro chango. Utapona. Jomoko dhi chango kuom ono. Wengine utapona kwa miujiza. Ting lweti malo ne Yesu ja Nazareth. Mkono juu kwa Yesu mwana kondoo. Come on.